Chigo magnondro gonya koromoga juang kedo kod landruok matuo mar Ayaki pod medo dhi mbele kato bedo ni jogo magamo tuono medore kinde ka kinde kachiwo puonj makare e yore matuo ni landrego oseyudore ni nyalo konyo duoko chien landruok mare. Nonro mogol tinende gi bad migawo ma ochung' ne golo kwane lo piny owacho KNBS nyiso ni bedo kod ng'eyo e yore landruok mar kute mag Ayaki ahinya e kind rawere ni kod nyalo mar konyo gayo tuono. E nonro manogol gi duol manono weche mag kwan mar oganda KNBS malo 50% mar rawere ni kod ng'eyo wi geng'o landruok mar tuo mar Ayaki ma osekonyo duoko chien landruok mar tuono ma oting'o rawere ma nyiri ma kwan gi romo 54 kod Yawuoi ma kwan gi romo 55. Kata kamano, rawere ma hikgi ni kind higni 15 kod 17 ng'eyo margi nok e wi geng'o landruok mar tuo mar Ayaki kata 44 mag nyiri kod Yawuoi kende ema ni kod ng'eyo makamano. Rawere modak e bombe oyangore ni kod ng'eyo mamalo e wi yore geng'o tuono kipimo kod mago modak pacho kama oting'o 57 mar nyiri kod 63 mar Yawuoi kamago modak e gwenge mathurka man kod ng'eyo no oting'o 52 mar nyiri kod 51 mar Yawuoi. Nonro no bendo yango ni rawere mosomo ni kod ng'eyo mamalo e wi yore landruok mar tuo mar Ayaki. Nyiri ma ok osomo maromo 13 kende ema ni kod ng'eyo kipimo kod nyiri mosomo maromo 69 mago mosomo. E kind Yawuoi ma ok nyono skul 14 kende mani kod ng'eyo no kipimo kod Yawuoi maromo 80 mosomo nyaka skunde sekondar kadhi mbele. Kaunti ma Kisii mani kod Yawuoi kod nyiri mathoth moloyo man kod ng'eyo e wi yore geng'o landruok mar tuo mar Ayaki kama oting'o Yawuoi maromo 95 kod nyiri maromo 78.8. E gwenge makaluo, kaunti ma Kisumu mani kod kwan mamalo mar nyiri kod Yawuoi man kod ng'eyo no kama oting'o 73.5 mar nyiri kod 78.9 mar Yawuoi. Iluwe gi kaunti ma Siaya kod kaunti ma Homa Bay ka kaunti ma Migori mani kod kwan matin moloyo mar nyiri man kod ng'eyo e wi yore geng'o landruok mar tuo mar Ayaki gi 44.8. Kaunti ma Siaya mani kod kwan matin moloyo ma Yawuoi man kod ng'eyo no gi 39.9. Manandalo